gi kanyo, nyithindo matindo miluongo ni ECD gi owinjo bed e lwet sirikal maduong'. To an gavana mor ni waduogo basari. Basari ne onge e thuolo ma nakwa ombulu. Waduogo basari kendo watemo poge. Wapogo basari ne jok madhi e secondary school, jok madhi e technical, jok madhi e tertiary institutions including university, kendo wapogo basari ne jok madhi e vocational training centers. Nikech en tichwa ok mana gero gima inyalo siemo ni macha gero barabara, ni macha gero hospital, kata macha gero office. Dhano e migero, nikech dhano ema tiyo gi gik migerogo. Ka jo Migori County dang' bang' higni 10 wachnegi ni gero barabara, to kimiyo rawere makinde Gen Z gi e thuolo mondo tiegre mondo medre, to gik mitimogo kayiem. Koro wan bende waketo pes jo Migori County e jiwo kata siro o miyo rawere kinde mondo gin bende gimedre, gibed jogo manyalo chung' kendgi gi tiendgi gi nweng'ogi, ma ginibed gi jogegi, kendo thuolo machielo ginibed jotelo. Thoth ji mowenwa e kaunti ni mondo wager